Nyakora Ramogi kamora moro maintiere na singo ni wadhi bedo gi twak mara odhiambo makawuono mulo weche motenore hie kod higni 6 mar jakom mar IBC Wafula Chabukati odiochieng' makiny ogoriti kendo loko twang'ne ne apisi manitiere Anniversary Towers bure Nairobi. Kaen owuon owacho ni otieko ka wiye kendo goke ni malo. Nyiso ne ochamo nyadhi ni otiyo maler ne oganda jo Kenya kendo chopo dwaro mar oganda jo Kenya kaka ne osingore kochamo muma e kinde mano chamo muma mar apisi tarik 18 dwe mar 1 2017. Dweche 7 kende to oganda jo Kenya ne dhi e yiero ma bende ne owit oko kod doho mamalo mogik kata Supreme Court e bwo ogai mar doho e kinde no Justice David Maraga. Owacho ni magi nokonego chunye kendo higa mar 2022 ne ochung' motegno mar neno ni oganda jo Kenya oyudo adieri margi kotende kod ombulu mane gigoyo chieng'no. Wan kago Okil Kamaloka Dr. Eric Komolo machiegni e studio mar Ramogi TV kendo Happy New Year nikech pok wanenore higa ni inyiswa ni to alal kanye ilal kanye koso nyocha podi nono weche mag Chabukati wuok e apisi bang' higni 6 machiegni. Ero kawano Georgia sebedo kalal matin ndalo moko be chanoko matin. Lakini kura seduogo and aduogo sama ber nikech ok ne an ka mogik ndalo Chabukati taduogo kakoro Chabukati wuok. Koro apana duogo at the right time mondo wang'e ane to Chabukati ne oti adieri. Obviously Chabukati en dhano nitie kuonde moko osebe. Ageno ne nyakora Ramogi bende negi opinion gi nitiere maparo notiyo maber, nitiere bende maparo nitiere kuonde moko mondo ng'ikne matin. Chutho to eto wuon to odhi pakore. Koro an report aseneno. And asesomo mano wuon to biga e daka debate kodi kaeni. Nikech eto nyako pakre onge gik ma owacho mang'eny magitimo marach. King'iyo yiero monotimore higni 2017 gi 2022. Yes. To kidwa bedo ng'at ma objective king'iyo Chabukati ting'iyo ne bende nitie gima notimo maber 2022 mane ok otimo 2017 gin gi team neno. Bende commission oweyo ka bende oriwore kata commission opogore. King'iyo mago te tibiro fwenyo ni samoro commission oweyo kopogore. Samo wuoye kod ni deputy deputy director mar IBC jatend IBC chande Majano set Majane deputy ne pontie suspension no riembe ni no ka side luongo ni jatatije mar IBC jatatije secretariat. Koro secretariat osamoro koriwore kaka waparo kata ko wacho ni no wuon to ne gi yawo branches kuonde te counties 47. Samo wuoye ni IBC ok kata commissioner kana achiel. Onego bedi ni ka gitiyo motegno kaka team and mano be gima ne watemo wacho Supreme Court. Onego bedi ni transition arrangement jok mane mancho resign ang'wen kamilo wonchera rafoka kata kana gikoso nikech mano te wene tribunal to ne wang'eyo ni at least ne wang'eyo ni Chabukati ne dhi wuok tarik 17 gi team ne. Koro ichako penjore to kay kata ka ne igologi no chuno nyaka golgi immediately koso wawe transition arrangement nikech tribunal te nyabedo form for the next month. Koro gimi penjore sare ni ka nitie by election sana ka mbuge kata senator kata joma chal kamago nyasao motikende yiero nyaka te kata ng'ato resign ingene yiero nyaka tim within ndalo 9 ng'ama dhi timo yiero. Secretary benya timo yiero ka oge commissioner ng'ama dhi gazette chieng' yiero ka speaker se declare vacancy. Koro kipacha to weyo IBC kopogore. Lakini mano koulo ni okotiyo maber kuonde moko. Gin kuonde mage miwacho ni Chabukati otiyo maber kiwacho ni bedo ni mage te notimore to ok nyal nyiso ni okotiyo maber. Gin kanye gin minyalo wacho ni ka ng'at mabiro kata jok mabiro somo bug Chabukati to giwacho ni mae yo manose pakoro mae malumo ok ni gibiro girucho nikech nitiere gima oseketi minyalo lu. Kipacha nitiere kuonde ariyo minyalo wacho ni Chabukati otemo. Mokuongo en ni IBC en kom liet sana.
maliet marach makata an kane keta commissioner kan gadiera nya otiko higni auchiel. Koro the mere fact no bedo mi otiko higni auchiel ma wuok samoro nyalo wacho ne samoro ne en gi sinani onyalo withstand pressure. Mano ko wala ne kutiyo marach, mano wala ni at least obedo office nyaka riembe. To ka ok riembe to tieko. Jomoko geno resign, kombe geno weyo. Koro and of course moko no weyo they meet the ambassadors jambete gi kachal kamago. Koro kingiye kamano to nyawajo okay, at least otiko tam ne mano wala ni en jasinani. Mara ariyo otemo keto wach technology ni election. Kingiye sana nikech portal cha ncha ngiyo motegno. Sana kingiyo 2022 ne gitemo keto technology cha open makoro ji neno kidhi gina ne website tinyalo download forms gi kachal kamagi ngiyo results. Mano kono results mane ni kanyo gin results ma authentic, but at least ninyalo wacho okay, kadhi tamanyo rugby constituency amanya Lego Usoga amanyo Kitale gi kachal kamaro county titanya nongo results. Kuka chako question, inyalo question okay. Kitale ne wa Trans Nzoia ne wanongo kura majal kama to miketo mopogore. Koro transparency technology no temo. Kipacha mag kende gik motemo. Okapani IBC transparent malo kaka negin before 2017 before Chabukati no chopo. In fact, apparently tiere many things monego bedo reform the IBC. Nikech technology na chiel kelo technology market website yana chiel. Mara ariyo en okay, but technology ni en verifiable, beneficent. Kopo ni keto technology to nego bende results ne wangeyo bang kangeny to seche 24 winjo. Brazil njo timo yiero angeni jo ni kwa Ramogi follow weche Brazil ne gi voters 1,120,000. Yiero mar Brazil kind president mo nicho yombi miluongo ne Jair Bolsonaro gi president modonjo sane miluongo ne Lula da Silva. Results no nge bang seche 2. Kenya ka endi igo kura gi dhano milion onego go kura dhano milion 21,22. Results mare magi wacho no kete technology ne nonge bang dala 7 plus. Manyiso ni nitiere gimoro mosebiro miluongo ni technology ngama biro donjo en mana ni mondo miyo advance kata oting malo nyalo mar technology ni kata kamano technology to sekela madongi nyalo wacho ni gima Chabukati teme. You know Kenya ka endi kwa dhi mbele kwa dwaro kwe nikech yiero to nitie joma yombo gi joma dong. Tidwa ni ngeni kidong tidong e process ma fair. Kwa dwaro kwe nikech ngene Chabukati samoro wen ncha kaka ncha ji oling. Ngene bang yiero ncha waling wawacho no ke Ruto no selandi obedi office. Iwinjo. Ba sana banka Supreme Court osedonje. Jakom Raila Amolo Odinga bendo wacho no biro wuoyo bange. Koro ngene samoro gi confuse kwe mantiere matin ma ji hogo e kokore. To me ni IBC otiyo maber. Iwinjo. Koro kwa dwaro weyo mondo kik dhano bingino ok ling seche te. Weche biro wuok mbele ka. And 2027 ok bor, ji ma weni bor to ok bor. Kwa dwaro kwe diri yiero mondo wabed true democracy. To nyaka koro wa integrate technology e yo ma en simple, verifiable, transparent gi mamora. Nyaka wabed gi technology ma kago kura kamano na bur ponge irangwe. Kago kura ni pap. To kiloro gicha sa 11 tuwaseng'eyo ne jok mogo kura na bur gen kama gigocho ne ng'ane gigocho no kura makama ng'at machielo no kura makama gino jal kamano iwinjo mane kibro weche kote nikech ngene Kenya ka be wan gi history marach seriously wan piny kende ma osego kura elections adek to gi taitere kote Supreme Court pinje moko democracies moko dhi team elections to Kenya kende ma 3 consecutive elections the court ma presidential monde kapok odonje mathindo giende koro ng'at mabiro manyien apane gin gi tich motegno monego bed ni gi focus on anda paro nego focus technology ahinya gi we story ma winjo mang'eny makata nyoro na winjo no ke nionge agent Bomet nionge agent Eldoret nionge agent Kisumu koro resource ni ngama biro verify mano ok tij agent en mano representi and second layer results onego bed ni bedo verified wang'eyo results based on kaka ji ogoyo and mano tija ABC
By the way, pinje mang'eny ji onge agents. Which agents kiti? Winjo kupata Kenya kaidi, gi mang'eny Afrika kaidi. Wakili, wapimane, sembe ipimo gi nyamin. Wapima Wafula Chabukati gi Samuel Kivuitu, gi Isaac Hassan, mabende nokao kare bang' yiero mag 2013. Jogi, inyalo keto gi tir machalo nade, gi kaka bende oganda jo Kenya. Ng'eyo? Gima bende timore momiyo oganda nyalo wacho ni demokrasia dongo. En kaluwore kod milome maduol mochung' ne weche mag yiero nyalo bedo ni nyiso jopiny gi ikruok margi ne yiero. Mano en achiel kuom gik manyalo miyo demokrasia dongi. Ka wapimo IEBC masani e bwo Wafula Chebukati makoro wuok ni gi Isaac Hassan kaachiel kod Samuel Kivuitu, inyalo keto tend Wafula Chebukati kanye kaka jakom mar IEBC? Okay, ni temptation ni wacho ni Wafula Chabukati otieko maber. Isaac Hassan ne owuok office kapok otieko. Of course Chabukati be nolando yiero ma 2007 chamarach. Koro king'iye gi wang'no inyalo wacho ni okay, Chabukati at least an improvement iwinjo. But gima jok ma timo analysis machal kamago miss gin gik moko ariyo. Mokwongo, Kivuitu ni be manolando yiero mar Kibaki tuo. Ndalono ne ji opakete. Iwinjo. So political environment no pogore gi ma 2007. Kendo no pogore gi ma 2013 gi ma 2017 ka baba ne piem gi Uhuru. Mar ariyo ma ji mang'eny ok ng'e en ni technology evolve, technology improve ga. Iwinjo. Koro ka in office iga ni endi to gimitimo ng'at mabiro timo 2030 to opogore nikech 2032 technology ma facilitate elections biro kose evolve obedo more transparent, obedo simple. Iwinjo. Koro hata kapak Chebukati notiyo malich nikech kipacha technology be ne facilitate. Technology no se improve. Iwinjo. In fact, an worried ni okotiyo gi technology ma modern ma miyo okwadhau ni yiero kotimore maber. Okawachi, adwa jiwi jiri maber, okawachi lutu nchoko yombo. Okawachi ni Jacob Nyichudo. Something like that. Okadwa wacho meja kamano. Adwa wacho ni yiero as we speak, yiero notimore ma nitiere nus mar Kenya ma pod paro no kei. Kata kane results wuok kamano to ok wanyal verify. Yes. Pod wane blame game. Okay, ni onge agent, ni timango gika chal kamano. An manok tich. Manok debate monego bedwa bedogo era ma technology nitiere. Minyalo tero machine mak timo counting, matimo kweno a polling station ka polling station. Koro yes, nitiere improvements in terms of gik mane chairman mo chon no otimo. Remember machalo Chebukati ne tiyo gi katiba mokalo cha ma president ne nyalo riembe kata kapok ochako yiero, kapok ochako lando results. In fact, president ne nyalo riembe sama ochako lendo ka okilana ta iguriembi. But results bed disputed and invalidated. Chebukati nigi security of tenure. Koro ne en gi ground room, leg room, ne ngi thuolo mang'eny mar timo maloyo kaka osetimo. But remember, koro odhi dala kiny, koro kodwa debate ahinya, wadagi mbele watimo nango. Ipuonjruok gi gima waneno chien. Kane ikedo ne piny Kenya, ema koro wang'e ni magi gik mane wakale ndalo mane wakedo, kendo magi okenge mane oketi mondo ji olu mondo piny Kenya odongre. Chebukati lony mare weche mag chike. En jal mane gi lony weche mag chike manyalo kete kaka achiel kuom joyal buche kata jong'ad buche madongo e pacho ka. Yor luwo chike gi tudruok e kind commission mar yiero kata duol mar yiero kod doho ma pacho ka. Ineno kotimo e nade ma ng'at manyalo donjo bang'e winjo bed ni ng'iyo kaka notiyo e weche mag luwo chike gi kata nyalo sumo ni kat no ketho chik ma winjo bed ni an koro kadhi yo mane Chebukati odhi godo kwa ng'iyo yiero mag 2017 gi yiero mag 2022. George, an owuon an e boards mang'eny nyaka moko mek oko mar Kenya ka. In fact, asebedo kata jakom mar board ma iwacho ni international. Ka in gi board ma members gin dhano 7 kata 11. Nikech boards bedo ga gi odd numbers mondo kigo kura to koro olu jathek. Kidwa ng'eyo ni jakom maber e board kata ma school primary tikuongo ng'iyo ni ji adi e team ni magocho kodi. Iwinjo. Team ni bit kapok ing'iyo chik ne rule of law gik miwacho mang'eny go. Be in jakom mariwo wiji. Ok mapogo ji. Nikech rule of law chakore gi ofisi kanyo ero ni iluwo procedure ma jogi yieni kata wan gi joje committee
to Jojo koyie koda to yie na luwo chik. Iwinjo. Koro Chabukati nigi record marach sana e bedo jakom in terms of corporate governance kong'iyo mariwo ji. Nikech usebedo gi commissioners apana 11 or so. Gi te ji ariyo mineno gi retire gokinyni emodong. Jok modong te ose resign. And ka gi resign to statements gi te wacho ni chairman ok riw ji. Gi te nyaka kombe kene ni chairman nigi weche machal kama. Acha kombe mondo kogo resign by the way. I to mention resign mugi ok ngane ne Cherera bang jaduk machielo ne Wanderi. Koro king'iye kamano changiyo no kenyeni kata ka en lawyer to samoro onge that sense of corporate governance, onge that ability mar riwo ji. Yani kisungu wacho lone ranger, kana wacho lone ranger gi dholuo nade. Yani kiseng'iyo no ke chik wacho ni ane jakom to ane returning officer resource mar ngane nyaka lande. Iwinjo. Enogo nyatiti kende. Wacho miel kende. Miel kende. Yes. Chutho nego be no ke apenjora no ke four commissioners kata kade gi bed appointed yomi parone is politicized. Penjoro ke ang'o miyo jogi disagree. But be thuolo nitie manyalo kelo gi kanyakla. Iwinjo. Koro king'iye kamano tikono ke Chabukati ni okay, otieko tamne but okia riwo ji. And kikia riwo ji and a commission machalo IBC matije en very emotional. Iwinjo. And teach magetimo en such that resource mi ilando nyalo wang'o piny. Iwinjo. To kata yie ni commissioner ariyo kende pogore kodi. Onego bed ni en mistake. Onego bed wacho okay, kata ka gin gi dissenting report to majority ni kodi. Right. Okapar ni Justice Nyang'aya majathuru Homa Bay ng'at ma irrational. Okapar, I don't think so. Asenga Justice for some time. O Cherera rakia balich, but okapare Cherera kata mama Masit kata Wanderi ne gin so irrational maka ng'iyo ka results ni kama endi to pod gi insist ne jakom oyombo orodong. For example, Uruto yombo orodong ato gitamore ni koro gidhi lando results mopogore ni ka ng'iyo ni gima chal kamano ka gitimo to nyalo wang'o piny. Remember 2007 Yes. Ingeni statement mane Kivoito owacho ni akia ng'amo yombo. Mane mono miyo piny wang'. To Chabukati to chungi wach mawacho no ni an ang'e ni ng'ane mo oyombo. Kanus Emo kelo kwe. Gimokelo kwe opogore. Gimokelo kwe en factors ma beyond Chabukati. Gin weche ICC, Kenya osedonje ICC ng'eyo. Gin political maturity. Uhuru gi jakom Chamachwa gisebedo telo gi ng'eyo. Gin jo Kenya bende generally ng'iyo no kei onge tere dhao seche te. Post election cha ing'ene no obogo ji mang'eny. Iwinjo. Samoro wayie nitiere thuolo ma 2027 pod wanyalo dhao. Kata ane Riko Bolin jadong Rangwe ok adhao. Iwinjo na wacho okay 2027 biro ka 2032 koponi pod an gi interest. Iwinjo. Abiro chung'. Iwinjo. Okay. Koro the bigger ng'ato wuondi ni resource ma Chabukati no lande mondo kelo kwe. Gima no kelo kwe en political maturity ma wasego kura mang'eny and waseyie no okay president gi bedonjo to wuok kata Ruto ni biro wuok to 2027 ka 2032 one of the two biro timore. Okay. Apenjo tudruok e kind Chabukati kaka jakom gi doho. Kaluwore kod kaka ne yiero ariyo duto tema Chabukati otayo. Duoko mar ombulu mar jatend piny notere doho. Tudruok mare kata sami ng'ado duoko cha gi gik ma samoro doho golo ni mondo chike ma doho golo. Osebedo kotimo nade nikech en rang'iny mar bedo jal buche doho mamalo mogik ma pacho ka koponi ne en ni oyudo thuolo mar timo ma. In fact poko implement chike ma doho no wacho 2017 doho no wacho ni yaw server. Iwinjo. Mondo ji obed wang'ini jok mage ma login jok ma notimore gima chal kamago 2022 ncha gi yaw server. Iwinjo. Nicha gima otimore ni gimiyo ji gidhi giketo computer mo kanyo ting'iyo. Iwinjo. Ing'iyo within ka doho ne mochako order gin gi yaw server matin ni ng'eyo everything. Ing'eyo ok yawe chieng' ma case ni Supreme Court yawe chon mondo wang'e ni okay ng'at mane man gi login details monego bende donjo kaka Msando ne ni gocha aito agoma gitimo kanyo. Iwinjo. Koro server ni chawgi yawo. Mano direction mo ai court Supreme Court decision ma 2017. Do no chako wacho ni involve political parties chon. A printing whatever gikachal kamago. Nichi neno ka
dinegi involved dinegi manotimore machalo Mombasa kaka mega elections bedo postpone kande dine ok obedo ne ballot paper bedo printed marach ballot papers ngana mosechung biro kone ni ballot papers kapok ibedo candidate mobedo forward Nairobi ka to in candidate go ne this is high no okay my picture na my nyinga iwinjo my patina ai to ka giba team Chabukati no dhi otimo en give mix gigi and ballot papers will be printed kuonde ma exactly kuonde they expect to turn out maja ko mtibadu malo majo rezimio Mombasa Kakamega constituencies mingeyo kama chaloman Pokot gini kande and all that magu kuonde ma jok mano de year finally banka ne gitimo elections I think pane bang jumbare jo azimio no yombote kurmano romo kuni ni okapar not implement decisions make court kata kotemo to implement fully mara ariyo ma important yes Jeremiah Kioni wachigomo kama important ka ngamaria kata man jakom anakonye Chabukati for gimata moko ni ene public interest kisa na ngamane no mbele kisa na okay wanya uchup institution ka ndima jinyalo daw kendo mbele ka wachup institution ma elections onego bed ne tire institutional memory onego bed na hand over ne ngat mose yer kero do onego bed ni Chabukati no sewe office about 6 months ago mondo obed thuolo mar recruit ngat ma jok manyien nikech ong'eyo suspension gi no setimore mondo kakoro oginene kakoro owuok to bedo gi report maber ok bedo ngano piny nomera ine mokoro jakom ka mage shida masede through tim kama an thuolo mar tiyo kodi informally mona kozo kaka ne mutunga timo mokel Maraga mino ka Maraga bedo office for some months kapoko team 2017 elections okay kur public interest bina noko gin in fact karabora obiti ndige mo terminal leave terminal leave ni kawe ko dog ndalo 60 kata 30 kya tam ni rumo kiwe tich nikech chutho ngene pogo ka werusa yiwijo gin terminal leave ogedhi gitiyo kata ka uno gutino gitiyo wakili ma en watieko ma en duol ma iwacho ni nitire dwaro mathoth ahinya mag nitie dwaro mar jopiny ka ni ikel duoko maluwore gi kaka ne ogo ombulu nitie dwaro mar commissioners giwegi kata bed ni gikawo gichamo muma mar apisi to nitie ng'at ma komigi thuolo ni gigo ombulu gin be ginyalo gone ng'ato ombulu mar adek nitie kuka dwaro mar josiasa ma bende ka gi kacha ting'eni ka bende en josiasa ma bende moko nitie e piny owacho koro ka akere kekeni ikete Chabukati e rang'eny mane ka watieko kaka no okawo wechegi dwaro mar japiny dwaro mare wuon kachiel koda weche mag siasa ma bende jo siasa isebedo lab siasa ka ndi samoro nyalo kata jo IBC go moko wacho ni bonge magi kikete ratile apare mang malo achiel batin kata zero anyawo miyo Chabukati ang'wen observing public interest oko observe nikech okuketo environment ma transition timore maber riwo jo pach jimo jo mutiyogo e team ne onge team ok en team player at least odong gi dhana adek ang'wen osedhi king'iye maber ok en team player jo punyne jo commissioners gete ose resign public communication king'iye maber ok ong'e communicate gi public mondo ji obed kode gima IBC timo in fact ochalo ga miyo pressure mondo okokoti etieko tam ne anyalo miye like anyalo kete aboro nikech nitie a lot of pressure watch IBC ni endi to my important ma ji opoko ong'eyo motegno ok ng'e ni chik wacho kaka iyiero commissioners manyien koro wan gi environment kama commissioners abiriyo dhi bedo replaced sana king'iyo tribunal ja aseng'eyo ang'eyo members mag tribunal ang'eyo ni gidhi riembo miluongo ni masitcha king'iye maber koro ibedo gi environment ma 2027 mwadhi ka commissioners te oyier gi president manyien ma en Ruto mano e beginning ma problem ka perception nikech Ruto pod they defend kom mar president ka perception nitie ni achung' gi George Batie moyiero referees te iwinjo koro konyo that environment mar managing transition mondo kik bed ni perception bedo marach ni president Ruto temo rig elections chon koro an agone gero ka pod kuom tiyo but clearly ok giwewa maloyo maber maloyo kaka ne giwewa and ageno
joma donjo manyien ok ang'egi an ok adhi apply. But joma donjo manyien ageno ni focus gi beda 100% technology. All right. Technology ok en mana biometric mo kito mcha en nyaka kwano ura gi technology e polling stations. All right. Ka gitimo kamano to 2027 mabiro yiero chon. Kaluwore kod wakili Dr. Eric Omolo en ni apisa mabiro donjo e IBC ne ni otiyo kod teknolojia e yo mamalo ahinya kendo yo moriere. Mano wachne. Kata kamano ewi kom nono buge Chabukati omiya 4 ewi 10 mano kaluwore kod en nyakora Ramogi. In bende nyalo nono kaka nono Chabukati ki in. Kaka kamano kamano nyakora Ramogi kuom ketera Ramogi TV rameny pinya twak mar udhi ma kawuono ne wang'iyo Ling'any mar Chabukati gi okil Kamaloka Dr. Eric Omolo. Nyasaye mondo obed kodi waro mos adek weche manyien mago imore oriti masane.